Oimore nyakwara Mugejwan, machiegni ratil kaka warango Kenya e ratil. Odhiambo ma kawuono elo George Bati Dadikul adhi bedo katai e twak mar ratil. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma ukew nyaka sango. Mana ndalo manok ahinya tok ka jatend piny Kenya ne owuoyo sirkal mago jotend migepe duto nodhi dala jogo manodong' e kuku mar telo mano duol mar telo pacho kae kata cabinet nodong' mana jatend piny Kenya jalupne Rigathi Gachagua kaachiel koda ka jatend migepe mabende jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok kod pinje maoko Musalia Mudavadi. Bang'e modong' nodhi dala duto mano keto sirkal kama chal nade osewacho kanyo mondo mi olos sirkal kata jotend migepe manyien odhi sumo paro kawuok migepe ma opogore madhi kelo kanyakla cabinet kata kuku mar telo mapacho kae obed kod ji mopogore man gi lony mopogore to bende iye kanyo wadhi bedo gi thuolo mano mar neno kaka oganda mopogore bende dhi bedo ka telo mapacho kae luwo kata waneno kama ochome. Twagno ka bede Kenya nyakwara Mugejwan mar ratil nyaka wane kama oyiengore. Otieno ma kawuono an ka kod yawuot luo mabende donje studio mar odhiambo ma kawuono mondo mi watwagi achiel kachiel an ka kod daktari Julius Juan manen jatend kata jagoro mogirore e migawo mar somo e sirkal mokalo. Oimore kendo machiegni Ramogi TV. Oimore. Chenro mar ratil nyakwara Mugejwan bende antiere kae kod Kennedy Obuya. Kennedy Obuya en jakom mar UDA e county ma Homa Bay. Kennedy Obuya oimore kendo machiegni. Thank you so much. Wachako mana gi kae. Jatend piny Kenya nowuoyo sirkal, jotend migepe odhi pacho. Tiere paro mar kelo jotend migepe manyien mana ka twak osebedo mathoth. En twak madhi bedo wi ang'o. Gento jogo nego bedi golo gi kama chal nade kuom ranyisi. Mokwongo lendo ma jatend piny Kenya ne udeyo machal nade. Erokamano ahinya owadwa. Moloyo maduong' ago erokamano ne ker kuom chiko ite ne piny. Mobedo jatelo otur ka yuluore gi ywak mano achien kacha mar yawuoyi matindo to gi jo-Kenya, thoth jo-Kenya mane neno ni bill mar tax ma 2024 ne miyo ji atonga mapek. Ago ni erokamano kuom mokwongo golo bill no set it aside mo decline oduok e bunge mondo mi koro dhi mondo mi wang'e orum chuth e bunge. Kendo ago ni erokamano kuom tur mar winjo ng'ur mar jo-Kenya ni cabinet mare nitie kama rot nitie. Golo cabinet mo dissolve cabinet mare mano en gesture kendo en ranyisi ni en jatelo machiko ite ne jopiny kendo yie mondo ti ne jo-Kenya kaluwore kod dwach jo-Kenya ka nitie i katiba. To an kaka Obuya kaka jayudo gino mora mokalo nikech mokwongo ja-Kenya, mar ariyo jaluo, mar adek ja UDA. To gik ma affect kaka jaluo. Ma affect jaluo mora mora. Tigi ma affect kaka ja-Kenya. To en morna ni jatenda oyie moyawo dhode malach. Nyaka norit ma ji dhi ng'anyo ma ngima moko lale koko owinj dwaro gi moko kuom ikech kata motelo ne ng'anyo ne nitiere ng'ur mano osewacho ni ong'e gik mathoth moingo jotend migepe ge moko mantiere iye kanyo. Erokamano. Tiye na dhia mbele ka ok ng'uka. Jatenda en ng'ama chiko ite. Kwang'iyo history mag kere e Afrika ka kata mosebedo ge Kenya ka ma e president mokwongo yie bet gi ji e president mokwongo dissolve the entire cabinet moyie yawo dhot mondo mi obed piny. An arwako gi chir the gesture goodwill ma en godo mar yawo dhode. Mokwongo gima dwa ning'e ni dialogue cha ok en gima biro nikech ng'anyo. Dialogue en gima ncho chakore ndalo ng'anyo ma last year mar Azimio mane oket ad hoc committee mane timo bura ei Bomas ka golo paro malew monego be ni Kenya dhi kama nade. Twak manobedo yana yes. Mano ngadi kanyo manobedo report no segol. Twak mantie sani. Jok mane twak to dhi bere twak masani. Nikech twak no biro kalore gi ng'anyo mana dier koso. Mano ero ng'anyo masani makidien miluongo ni jenzima ne ng'anyo ni. Ng'anyo masani opogore gi twak. En bani en timely nikech machacha en gima osebedo ka timore kopogore gi ng'anyo. Nosetime motieke motede gima nodong'
ne en consent nikech ne gin bills 9. Ker nobet kata cha gi jo opposition kotene gi migosi Raila Amolo Odinga ka gin KICC mo consent ne bills 9. Achiel kuomgi ne en reforms mag IEBC ma ok apar notim nikech mana ng'anyo kende, but en timely nikech gigi te kelo chuny japiny man gi kiondko dok gi kwe. Erokamano.